Tij fwambo ok yot kalore ni kinde ka kinde jotije wuotho ka gi kacha ka gi fwambo kendo ka gi keyo weche. Kata kamano rawera moro ma jahigni 28 matiyo Nyakalondo moro Busia ok nojwang'o ting'ne kaka miyo. Catherine oko ne ochiwore mar dhodho nyathine kata apis mar neno ni odongo maber. Diana Olonde miyo walere wi safar mar higni 2 ma Catherine osewuothe kod nyathine. Higni 2 Catherine oko osebedo ka dhodho nyathine manyako. Okinyi ka omonde tije mar fwambo, odhi achiel kachiel kod nyathini nyaka tesen Nyakalondo no manitiere gwenge mag Busia. As we are celebrating World Breastfeeding Day, it's important for you as a mother to breastfeed your baby exclusively of anything. Maji, sijui uji, sijui fruits. Bond with your baby, and you can only bond with your baby for the first month. Anataka wewe haitaji hiyo maji yenye unataka kumpea ama what have you. Just bond with your baby. Na bonding with her ama him ni by breastfeeding them. Ong'eyo ni ting' mar miyo pek ahinya to miyo manie tij andika. Bende ong'eyo ni nyathi nyaka dhodhi e yo makare kaka yor miye dongo maber. Tij fwambo ok yot, en tich moseko miyo ng'ato ringo koni kod kocha, kendo nyalo dwaro ni imonde tich mana kaka Catherine matije chakore saa 10 okinyi. Mimi huanza siku yangu kwa kumwamsha mtoto, since I don't have a nanny. Nani alikuja akaenda, so mimi huanza siku yangu kwa kumwamsha mtoto, nimwandae vizuri, nimtengeneze akule kwanza. That is 5 to 5:30, and she's used to. So and my boss is aware of that. Alinielewa. So mimi humbeba tunakuja. It's a short distance from my place. So mimi humbeba kukuja. And I carry a long sweater, nini. Mambo madogo tu ya mtoto kutumia. Atakuja, aendelee na kulala kuanzia hiyo 6 yenye nimeingia hadi saa 2 hivi, saa 2:30 some days. Kata kamano, nochiwore mar neno ni omiyo nyathine ngima makare. Opoyo kambi motiye kuom chiwo thuolo maler kendo makare mane miyo nyalo dhodho nyathi ka en e tich. As you can see, I'm at work and I was at work with my baby. If you find an employer who is understanding and who knows like breastfeeding is important for you, hata kuruhusu uache mtoto nyumbani. Olero ni mano nomiyo dhi e tich ma ok olewo kata bed ni ne ojamondo. Nyathini bende nong'iyo gi bedo kod min gi studio ka ohore kendo ka ogeno ni chathuno ok bibaye. Oko medo ni anyuola ne okonye ka oting' nyathi gino mane ojiwe tije kata bedo ni en miyo mapod tin. My family was there for me kunielimisha like mtoto anataka hii, and then unapata kuna ile upande yenye like that baby wants, and then ile kulia ya mtoto at the first period na inabidi tu mnyonyeshe. So my family was there to give me support at that period, na hizo talks zenye they are important for me to feel like there is that need ya mimi kunyonyesha mtoto. Otherwise kama wangekuwa mimi ningeangalia like it's not important, hata neza mpea uji, neza mpea maji na nisonge. Sani Catherine wacho ni nyathine oseweyo dhoth. Omedo jiwo mine matiyo mondo yud yore maneno ni gidhodho nyithindo kata giweyo chien chathuno ne nyithindgi matindo e kinde ma gidhi e tijegi. Kipindi hewani asubuhi njema na mimi wako Black Sugar. Diana Olonde, Ramogi TV.